E kaunti ma Migori, en ni migosi Christopher Odhiambo Rusana gi seche gi kikoro weyo ayanga ng'we laro kom gavana ma kaunti no ero ma Migori e yiero maduong' ma dwe mar 8. Migosi Rusana mane oseketo kampen mochwiny e kinde mokalo niendi owacho ni odhi tiyo kod thuolo ma bende entie godo mondo ogo debe ne migosi Raila Odinga ka ogoyo erokamano ne johera mage mosechung' kode e kinde duto ma bende ande notimo campaigns kanen kod paro mar chung' laro kom gavana ma Migori kono ero. E siasa ma Migori County to moloyo e komno ero mar gavana. Migosi Rusana onyiso johera mage mondo olalre kode makare kendo gine ni ng'ano manyalo tiyo ne oganda ma Migori e yorno ero makare kaka gavana margi. Kaw thuolo ni mondo ago erokamano ne johera maga duto te. Jo Migori manyo ochung' koda seche ma chako ng'wech mar gavana ni chakre 2018 nyaka kuma koro wachope ni. Ne gimiya mijing'o motegno, moko bende no supporta kata fedha gi dhahabu, to gimoko be nochiwo seche gi nafas gi mang'eny giweyo tije gi moko ka giwuotho koda kendo gikonya manyo mbulo e Migori County. Omiya gone gero kamano. Gima adwa wacho ne ang'eyo ni opek kata an be opek na wacho ni 2022 ni ok adhi bedo achiel kuom jochung' mar gavana ma Migori County. To adwa wacho ni kata mano bedo notimore to pod an ja Migori County kendo an jahera mar jakom Raila Amolo Odinga. Adwa tiyo gi nafas ma kora dongo ni to gi mwandu na mora mango to gi ngufu na duto te mondo campaign ne jakom Raila Amolo Odinga e Migori County nyaka oko mar Migori County ma wane ni odonjo State House 2022 kogo kura tarik 9 dwe mar 8.